Nyakorom gajwang dakika oskadho 36 mana kana nyisi aka yo matin to dogo gi nonro mar gazet machiegni. Okiny makawuono thor weche maneno komi peke gazede opogore mano Daily Nation gi The Standard. Standard thor wach mabende gimiyo en kaluwore kod mibadhi manyalo bedo e sukari mabende nyalo bedo ni kata mane odi kanyo kitedo chae gi sani itiyo koda sukari manego bed ni niloso godo mwandu mopogore e kembe manyaka sani yangore kanyo ni nokawo mokete packets matindo tindo kendo nyiew samure duka itiyo godo e odi kanyo. Daily Nation ondiko kanyo weche motenore kod midhiero mano maluoro medruok mago mag mauta e pacho kayo kan kenda antiere ka gi jafom maro Moses machiegni chiemo maber manene amba chiemo makare kongo amoso ni kwara mo kamora mora ni oyawe ero kama na inya king'iyo thor weche ming'iyo ka mauta ni taparo ni waselose ahinya kosinene yo machalnade mauta ni en gima pod wadhi wuoye to kendo ka pod lweny madhi mbele e Middle East ni dhi mbele to en gima nyaka pod odhi kelonwa hinyruok kani neno talks mane dhi mbele last week ochungi nekech ne ok giwinjore kendo nochako dhi mbele sani koro dhi mbele piny mar Islamabad. Koro en gima pod dhi kelonwa impact ne pod wadhi winjo e piny Kenya ka ma ok osebedo mayot ne jowuoth kata gimoro amora nikech ing'eni wach mafuta ni en gine mar economy, en backbone ma gimoro amora mitimo to sama mafuta koro oidho to bech gimoro amora kata ne winjo ka joweg nyamburko ma nie public transport wacho ni gimbe koro dhi chuno gi nikech gin hinyogi ka koro gidhi gimed bech nengo mar wuoth to kata nengo gik moko mochopo mwatiyogo e udi kamoro amora mitiyogo e factories wa gine mar mafuta ni mulo nikech neno kata diesel cha beno mul mana maber chuth to diesel ema itiyogo e geche madongo ma transport raw materials kitere kembe mopogore opogore. Koro en gima pod odhi hinyo mbele kama koro sirikal onego wapog siasa to gi facts. Tadira makende bendo diche manyoro kana jod bura mapacho kana gipodho lokruok e chik matayo osuru ma ijuogo mauta mar VAT kawuok kwana tamala 6 sani ne kwana tamala 8 igen jatend piny biro bedo ka chuo e koki mano mar loke chik kata kamano wang'e neno okang' ma bende biro bedo ka dhiro e kinde thuolo mar dweche 3 bang' dweche 3 to en ang' ma bende biro bedo ka timore kata kamano aparo ni mwalose nikech mar mauta ni to nitiere it jopiny gi dhog jopiny ahinya. Mwalose en wach mabedo mipeke gazet mano ma The Standard ondike kanyo ni 3 billion sugar scam ma en sukari Nyakorom Gajwang' ma bende noore pachoka noore koda kambi mar Mombasa Sugar Refinery kendo noore ka nikele pachoka ne en sukari mar industrial sukari mane beni tiyo go de kembe e loso sweets loso kong'o loso soda hikin mamoko sani sukari no mapoko chungi noterne Kibos Sugar jo Kibos Sugar bonde o pakete kendo ore dukni mapachoka koro en sukari ma ji madho Sharon sukari ni magi makelo luore e chuny jopiny ahinya nikech japiny onge gi nyalo mar ng'eyo ni sukari ni ber to marach thuolo gi te kendo ting'no te owe e wach mar piny owacho to ka koro piny owacho oseyie sukari ma it's almost 28 metric tons valued at 1.5 billion to kendo makoro kendo lit ahinya ni okete mana Thurwa ka Kibos Kisumu ka emi pake mondo koro use koro wach sukari waseneno to koro ka waketo blame ne KEBS jomongo onego make sure ni mwandu madonjo Thurka opuodhi to kendo omit standard moketi to Sharon kenyalo dok chien mathin dweche moko mokala 6 chien kacha nitie sukari moro be nodonjo kae mano bedo packed Juja kae ma be nokelo ng'ura ahinya e chuny jopiny kata mchele koro wach mar sukari ni apani KEBS joma no make sure ni sukari ni odonjo joma no timo clear nikech nitie chenro moketi kapok import gimoro Thurka monegi lu to gi standard monegi imit koro wegi kembe gi joma no omiyo sukari ni ochopo ka to gi joma okane to gi joma no import to gi joma no okete mowuotho mochopo e gwenge wa makaluo kuchocho onego bed responsible kendo penji gi penjo to ka ber to sirikal ka pok obedo packed nikech wacho kae ni osetere
osebedo transported mochopo Kisumu Kibos jomano o importe kaber to nego kaka nje gitimo mar mafuta cha gichunge gitim nonro gichunge to samoro sekere chirni mapacho kan nikech koro wan ing'e nade ni madho sukari moko chungi kata moko chungi nikech apano ne rach mabende ne gitimo mabende kineno kod bana tipo mabende ochiw kanyo gin directors adek mago mag Kibos Sugar to bende gin owete nikech ne ok anyinge gi madiere chal mano bire Chathe Raju Chathe kanyakla kod Jasprit Chathe oro sukari pacho kata nok en makosa nikech iwacho ni en industrial sugar ng'eni industrial sugar itiyo go e kembe makosa koro mano bedo mabende iwacho ni giyudo protection kowuok e senior civil servants iwacho ni giyudo protection kowuok e jotije madito mag sirikal ma pacho ka dwaro mar keto sukari manego bed ni itiyo go e kembe iloso mar mondo mi oganda koro madhi ikete packets matindo tindo. Sharon, mondo mi sukari ni donji ka intended purpose mano bedo imported nen mar factory use nok nen mar consumption koro the moment makoro se kawe mu gimano miyo kele ka okotimo ok en safe ne jopiny kamoro amora kata okwan gadier ni kata Mombasa kuro be no poge kata Kisumu kabe osepoge koro gima koro sirikal onego tim through KEBS gi ensure ni sukari ni kata kosebedo distributed to bed recalled mondo mi koro kiko tem inyo ji ahinya kata kosebedo packed kendo ne chirowa to koro maketo luoro ahinya nikech japiny onge gi ng'eyo mar ng'e ni sukari ni ber kata mae marach to en koro ma gima waluongo gi dhokuna ni en bet royal ma KEBS oketo ne jopiny nikech gin mano nego gi make sure ni sukari ma gi allow mondo obed imported ni kana en mar industrial use ang'o miyo kotere man industrial use cha ochako kete for human consumption. Sharon, mane wach matek kanyo kata kamano king'e ite mar ang'wen mano mar abich nyakor Mgajwang' yangore ni sukari ni nowuok origin mare nowuok e piny mano mar iwacho ni boma ma Durban e piny mano mar South Africa to bende value kata mana nengo ne kaka Moses nosenyisi kanyo nonyiewe nengo mar siling bilion 1.5 to quantity mar ng'eny nikech ocho ne metric tons 27,834 supply wacho ni supply ne en Wilma Sugar to kata kamano bende health risks nitiere iwacho ni o contain entiere koda fiber soil waxes micro residues e kin mamoko masukari makama ok nego bed ni imadho ng'abu bido ka kilo resruok ne oganda mapacho ka mane penjo maduong' wach makama ni biro bido kisomo ite mano mar ang'wen kanyakla kod mano mar abich e gazet mar The Standard kwadhi nyime Moses e ite mano mar auchiel e kinde ma bende jatend piny Kenya nogolo chik mar mondo mi koro duoko osuru ma ijuogo e mwandu mago mag modhi miore pachoka kawuok kuon atamalo 16 nyaka kuon atamalo 18 koro jolony wacho ni roadside declarations kata mana weche ma bende jatend piny Kenya nwacho kotende kod modhi ok dhi makare ahinya king'iyo kata mana chike matayo kaka igayo osuru e pachoka. Sharon, ing'e ni parliament kata legislative assembly ma national kane wayudo katiba gin gi roles gi ma ok obedo gi be directed gi executive koro gima kelo luoro ni jatend piny wigni ne nie e gwenge mag Kisii kocha cha notimo limbege mag dongruok to declaration mako mano make emane waneno ka bunge otimo ka koro penjo makoro jopiny penjore ni to kare ere ng'ama chiko nyawadgi en japiny koso en wabunge gi koso jatend piny nikech kineno declaration mar VAT from 16 to 8% gi magi gin kuom among weche mane jatend piny owacho Kisii kachacha to kendo no owacho ni sirikal osetimo manyalo mondo mi gi ne ni bech mafuta oko inyo jopiny ahinya kata kodhi malo to kodhi ahinya lakini gik mano wacho go ema kane waneno wabunge wanyoro kotelnegi gi speaker Wetangula reduction of VAT from 16 to 8% gi magi aramang magik mane jatend piny owacho kucho koro illegally directive legislative assembly kaka national assembly parliament okonego you directives kata okonego you instructions kata miwacho ni directive from the head of state kata jatend piny gine monego gi come up with ideas magineni magi gikonego watim madhi konyo jopiny to kakoro chopo makoro gibedo directed iwongo ni calling shot from one man
ok en gima dhi maber ahinya kata e pend chikewa ma pacho kae, Sharon. Mana kamano to bende jatend piny Kenya Nyakwar Gajwang' bang' odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka jood bura bende nopuodho dwaro mano mar duoko chien osuru ma bende igolo e nengo mago mag modhi kawuok kwan hata malo 16 nyaka 8 bende pod warito mar mondo mi ket e tim. Kopogore gi manya Nyakwar Gajwang' bende ite mano mar 7 nwaloso kotenre kod sukari manyalo bedo ni rach ok ber kod ngima dhano ma bende samoro nitiere chirni ma pacho ka. Ite mar 7 bende nwaneno kanyo ka duol mano mar Cofec bende koro dwaro ni toxic petrol chaka gima nitiere bende petrol ma bende toxic iwacho ni sel mare uso mare bende kik dhi mbele e pacho ka. Ne giloso odiochieng' manyoro ka bende giwacho ni petrol ma kamano ma samoro osekere chirni ma pacho ka nyalo kelo tuoche kaka mago mag kansa. Sharon, ne waneno ka wabunge wano okawo thuolo margi modhi e dipot wa madongo dongo e pacho kae ma en Mombasa, Kisumu to gi Nairobi ka. To makoro ne lit ahinya ni wabunge gi sama ne gidhi e port wa mar Mombasa, mano National Petroleum ma Mombasa. To koluwore gi wach ma gibedo go piny, discussion mane gibedo go gi jotend petroleum manini ma Mombasa ma port ni, no yangore ayanga ni en adieri ni petrol moko meet standard nyocho donjo pacho ka. Mane gikwayo mondo koro mafuta ni kaka nyocho kele no oduoke kuma noae. To koro penjo mwa penjore ni eri kaka tang' wang'e ni gidhi duoke moko oyudo thuolo modonje e pumps wagi, nikech iwacho ni ok en health wise ok ober e ngima jopiny. To kae pod waketo ne blame ne mana KEBS ni tu gine ma gipuodho mwandu madonjo pacho ka, to kendo gin ma ging'en standard monego keti moluwo kapok gimoro amora donjo pacho ka. Koro gien sure ni jopiny oko ngima gi oko bedo at least gik ma kaluwore gik mwa import mondo konywa, to instead mar konyowa kelonwa mana hinyruok in terms of health. Mana kuma Nyakwar Gajwang' to nenore ni kata mana gazeti okiny makawuono gin mana wach mauta kata mana weche magu manyien en mana seyo mano kotenre kod achiedh nade ma bende mauta iwacho ni biro bedo ka kelo medruok mar nengo mauta biro bedo ka kelo riwruok mano mar IMF mano iluongo ni the International Monetary Fund bende osebedo koda romo e piny mano mar South Africa. Gin bende ne gichiwo siem ni kapo nono ni lweny ma bende dhi nyime e pinje mago mag Arabu kapo nono ni dhi mbele chal mar ochumi biro bedo ka medo ridore ahinya to chutho to pacho ka wang'e gima osebedo ka timore nyaka gi sani. Nengo wuoth osemedre, nyithindo bende yepo chien tarik 29 mano mar dwene. Sharon, mana kaka wasewache no, mafuta is a backbone mar economy mora mora. To IMF nogolo siem ne especially wawacho ni pinje wa ma Afrika kae, nikech ing'eni economy wagi ok giber ahinya ki compare gi moko rest of the world. To kakoro lweny ni pod dhi mbele nikech talks gi be ok wane ka onge olemo ma gisenyuolo nyaka nyocha chakre. Instead waneno mana ka pod threats pod dhi mbele nikech mokwongo nyocha collapse masani koro mi bedo led Pakistan gi Pakistan Prime Minister ni makoro bedo led Islamabad ni ema koro waketo ne geno kadipo ni nyalo break the deal mondo lweny ochung'. To kapodi to pinjewa mag Africa, Kenya being one of them, nyaka koro sirikal come up with ways kapod maginyalo reso go jopiny e uchumi madhi bedo matekni nikech giwon ka ni unrest nikech ng'eni Sharon kidenyo to onge gimo kinya timo. Ji dhi e ndara kech oromo ji ot gitim nang'o gidhi wuok oko mondo ni sirikal gima gi feel. To waseng'eyo weche ng'anyo ok osedhiga maber, tho biro wuok, ketho mwandu mopogore opogore dhi wuok. Koro kapok ochopo ka sirikal obed piny gi jopiny to gin be sirikal ong'is jopiny steps ma gikawo. Wapog siasa to gi facts mane ground, wapog siasa to gi ngima jopiny. Ka en facts to beda ni mae bet mafuta mae kaka watime kar mondo jo siasa be okaw advantage ni mar koro keto weche moko it jopiny moko dhi kare. Mana kamano kopogore gi Nyakwar Gajwang' ite mano mar 9 bende midhiero mago mag gun siwacho ni jonjore ma bende osebedo ka monjo rombe mopogore opogore mano mar siasa. Koro nitiere committee mano mar od bura mano mar Senate mochung' ne weche mago mag arita
ne ochiwo siem mar mondo mi jatend migao mochung' weche mag arita Kipchumba Murkomen kanyakla kod ogai mar obila Douglas Kanja mar mondo mi ochopo e nyimgi. Kata kamano nanego bed ni gichopo e jumane, kata kamano Kanja nondiko ne kamitino ni ne onge. Koro ochikgi mar mondo mi gichopo e nyim komitino mano chieng' tich ang'wen mar juma mabiro. Sharon, weche mag guns gi wigi ni to gik mokalo wasenene ahinya. Nyocha ochakore gi Kisumu, wachako wanene Kikuyu kae sama ne jotelo mag opposition ne nigi romo margi. To guns ni kaka odhi kendo kaka koro jopiny nenore nitie ng'at moro mobedo mafande kendo mapange, nikech jogi ok inyal wuok e odi miwuok ni dhi bedo gun. Nyaka bed kimoro to ging'iyo age group cha gina jorowere ma gin youth, kanya wacho kamano. Gin youth ema bedo used mondo obed guns gi. To kinya paro CS mar weche arita pacho kae, wigi ni nyocho ogolo siem ne jo siasa matiyo gi guns gi. Kendo no bedo specific mano oluongo nying jo siasa moko achiel ariyo adek ma dipo ni itudo gi weche mag jok mapango guns gi. Koro wach mar guns ni en gima kelo luoro, kata kakoro nikech koka waikore ne yiero maiga manyien. To kakoro sechalo kamae, to koro sa yiero makoro campaign makoro dhi mbele, meyudo kata ni inadei nitie rallies moko 4 adek e gweng', dhi chalo nade. Nikech guns gi sama koro arita kwe bedo provided e rally kachacha, to waseneno guns gi kata ka rally no rumo kanyo to they go as far as gidhi mayo jopiny, kendo seche moko ginego ji, gigo ji, ok en wach maber ahinya. Koro sirikal kotelne gi jatend arita kwe Murkomen, DG Kanja, to jogi ne giteretere mochung' ne arita kwe, ging'e ni guns gi, nikech anya paro report moro be nogol Jukwaa la Usalama, nyocha ogolo reports mag guns gi nyinge gi to gi kun magiyudore. Makoro ka sirikal onego ng'i ni guns gi kawa wuondre ni gine bombe wa madongo dongo gi, no tej ni en ka onego gidhi gitim nonro maging'i ni guns go bedo headed gi ng'ato ma eka gi operate. Apa ni sirikal nigi nyalo no, Sharon? Sirikal nigi nyalo no, kendo en gino maro ni gibiro bedo ka gichopo e nyim kamiti no, nikech nego bed ni gichopo kanyo in person. Nikech ka odiochieng' manyoro naneno kanyo ka iwacho ni jatend migao mochung' ne weche mag arita mano Kipchumba Murkomen nooro jagoro mare mano Jacob Narengo mar mondo mi ochung' e loye. Kata kamano kamiti no mabende hotel ne kanyo kod Fatma Dulo nokwedo ni nego bed ni gichopo kanyo gin giwegi. Koro gen maro ni chieng' tich ang'wen mar juma mabiro, Douglas Kanja mabende nogai mar obila, Kipchumba Murkomen mabende jatend migao mochung' ne weche mag arita kanyakla kod jatend DCI biro bedo ka chopo mano mar duoko penjo kaluwore kod guns kata jonjore mabende osebedo ka monjo oganda. E ite mar 10 bende naneno kanyo gisani ing'eni bende seyo bende dhi ne jotelo ahinya matudo wach mauta gi siasa. Naneno ka kweth motel ne kanyo kod Gachagua, kweth mapingo piny owacho, nowacho ni kapo nono ni wach mauta nok binne e yo makare, ng'anyo moro biro bedo kanino. Kata kamano seyo bende koro iseyo godo manen jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta ni chal ka gimo osebedo ko sponsor dwaro mano mar thiro dongruoge e piny owacho ma pacho kae. Sharon, mana kaka wasewache ni jo siasa onego pog weche siasa to gi ngima mar jopiny. Iwacho kae ni jatend piny mane osedhi e yweyo moluor Uhuru Kenyatta ema fund protest gi. To kata ng'anyo mosebedo ka mokalo mag jensi mane waneno 2024 ka, ne waneno ka sirikal no okipon blame, okech nokuongo ne gi blame the civil societies, kaso gichak gi blame jomoko achiel ariyo adek. Koro en blame game, lakini apa ni e katiba wa weche mag ng'anyo osir, kendo oyieno wadhi e ng'anyo ka nitie gimoro ma ok odhi kare. To kik wakete siasa, kendo kik wachak luongo nying jotelo achiel ariyo adek ni mae mofund kata mae motimo kama. Ka en adier to sirikal nigi nyalo mar ng'eyo ni jogi mae pesa migolo mondo dhi ofund ng'anyo makama, to gi kama kaka itudori. Ma apa ni katiba wa onge ng'ama ni above the law.
Koro onego gitim nonro mondo ging'e adier instead of keep on sweeping goals mag blame ng'ato ni in emifande kiny in ng'ani. Jopiny onego ng'e adier ni ng'anyo bedo kama e kako time to ere kako odhi gine jopiny. Odhi inyo jopiny kata odhi konyo jopiny Sharon. Mana kamano nikech waneno kaneno kwadonge matin dakika 5 mar mondo motiek nonro mar gazet nyaka rom ga jong bedo ni IBC mano duol mochung' ne ndiko kata duol mochung' ne yiero e pacho ka gisebedo ka gidhi nyime gi chenro mar timo ndikruok mag oganda mano e yor galamoro mano mong'ere kaka enhanced continuous voter registration chenro mabende ne gichako tarik 30 mano mar dwe mar adek mano mar higani gibiro bedo ka gitieke wang'e ni voter registration to dhi mbele en mana ni moro ma koro enhanced ne mendiko oganda e galamoro biro bedo ka rumo tarik 28 mano mar dwe mano mar ang'wen mabende wantiere gintiere ga geta mano mar ndiko jolut ombulu manyien 2.5 koro e gwenge mag Olkalau wang'e ni jaod bura ma Olkalau David Kiarahu nong'ielo rengo koro gibiro bedo ka gichungo dwaro makamano nyaka koro ne kaka inyalo tim yiero ma adundo. Moses aparo ni waringe Daily Nation aparo ni wamula nena sigana manopwa mulo e gazet mar The Standard wach mar mauta manyaka sani koro keto jatend piny Kenya kama denya. Aparo ni mana kwa nyalo lose hewi mano kanyakla kod weche mabende jolony no wacha hinya kaluwore kod okang' mar duoko osuru kawuok kuon atamalo 16 nyaka kuon atamalo 8. Sharon iwacho ni semo moro macho gi dholuo ni sembe ipimo gi nyawadgi. Kane jatend piny masani William Ruto ne en jalup jatend piny diere mag COVID-19 mabe no temo kelo tungni mang'eny e weche mag uchumi gi. Kaka noloso gi kaka koro loso sani iseneno kata ka videos go make around e mbui ka gi sani koro iwacho ni sembe ipimo gi nyawadgi to jatend piny en wach ma en adieri ni en tightrope nikech jopiny ok ni kama kare kendo jopiny uchumi odiyogi to VAT mano duok piny ni nitie penjo ma jopuonj pod penjore ahinya nikech inyalo neno ni mafuta nyocho beche oidho to kiny ne oduoke gi $10 koro $10 to gi $9 gi some cents ni koro penjo ma jopiny penjore ni to ang'o nomiyo jatend piny rito ni mafuta oidhi kendo ka piny oru tiduoke piny nikech ne en just some hours to koro mafuta ne oduok piny. Koro Sharon kapod lweny ni dhi mbele to sirikal onego came up gi chenro makare mar neno ni japiny ok ohinyore kata ka gi caution joma nie public transport joma keto mwandu e yo matero mwandu e gwenge waka moro mopogore. There's a way maginyalo caution kata maginyalo come up at their rescue mondo ging'e ni japiny ok ohinyore ahinya nikech ni neno kata nyoro joweg nyamburko magi wuoth nosewacho ni gidhi medo nengo mar wuoth gi atamalo moko ne wachi 30 moko ne wachi 25 ma adieri ne kano neno spot check e kuonde mopogore ne gisemede ma nitie ng'ure chuny jopiny ma sani ok mor gi wachno. Tena dir makende nengo wuoth omedi wacho ni town service nengo wuothe mag bombe kanyakla kod jogek matimo long distance wuodhe maboyo. Moses adaro ni watie gi wach mantiere ite mano mar abira ang'o moko okosebedo katimore duond bura mar ODM. Odiochieng' manyoro kuku mar duond bura mar ODM nobedo kod romo nyakorom gajuang kane giloso gi jofwambo bende giango ni gisani koro gibro bedo ka gimako aparo ni gibiro bedo ka gichungo twak margi mana gichano kod duond bura mano mar UDA sani giwacho ni gidwaro tego ODM omonde kendo gibiro bedo ka giluorore e gwenge mopogore pacho ka wach makamano ntiere ite mar abiriyo. Sharon ng'uro osebedo e chuny jo ODM nyaka ne weche mag talks gi chakre mar broad based government to nitie gima iwacho ni elephant in the room mane wasebedo kwa nene wik mokalo cha iluongo ni zoning ni kelo ng'ur e chuny jo ODM to gi UDA moko nikech jo ODM wacho ni zonwa we wauru wachung jowa to umbe zonu chunguru jou koro kane neno nyoro kaka ne jo Central Committee no wuoyo ne giwacho ni talks mar coalition ma midhige yiero mar 2027
gichungo mathin nyaka koro weche ma ngur mosebedo gi olosi nikech giwacho ni bende UDA nyaka chiwne gi luor. Yes, nyaka chiwne gi luor nikech iseneno kaka weche moko osebedo ka ruogore kata niwinjo ka jakom chairman mar ODM Gladys Moluor Governor Gladys Wanga nowuoyo mowacho ni nitie words mano tiyogo ni kata ka unemumiwa mo moleny ong'eng'e ka mo moleny mit Sharon to kumulo patiwa to bedura beda gi mogno ok wana lu ngang koro lenore ni ok osebedo mayot nitie ruogruok moko e iye kae monego koro UDA gi ODM obed piny kapok tokni odhi mbele to gimosewuok ayanga e it jopiny kendo gimosewuok ayanga ma kelo ng'urni en zoning Sharon ema koro nego ka ginyalo come up with a way mondo ka talks gigo nyalo dhi mbele to it's something monyaka gibed addressed magi ng'eni ka ji dhi mbele yiero to kamae kaka chenro dhi chalo. Erokamano ahinya gi wach mana omako wang'i kwatieko nonro mar gazet gi wach mogik Moses dibed mane? Nitie TSC expands page mar 10 no pedi mar Daily Nation. TSC expands principles role in rollout of CBE reforms. Koro iwacho kae ni principles mag sikundewa masani iluongo ni senior schools omed roles kendo gin magidhi champion curriculum based competence ni implementation gi to koro penjo manie chuny jopiny Sharon ni ero omed gi roles do they have the capacity gin gi nyalo mar kete tim mag reforms gi nikech ing'eni weche somo it's something ma piny owacho nego kete maino kendo en gima ok onego kete weche mag siasa kata gine mag temo. It's not a test. En gima onego gitimne experiment magineni kama kaka gidhi time to chenro kama kaka dhi mbele. Koro ne waneno kae giwacho ni koro principles omed roles kendo gin magidhi stiago kendo gin magidhi neno kaka obedo implemented makoro nenore ni gin gi sei e implementation kae. To kata kamano aneno jagoro mane migao e riwruok mar Kupet to wacho ni mana kelo misori. Wacho ni mano is too broad nikech mana jo principles gin bende gintiere koda deputies mage ma bende osebedo kata mana ka konyoge. Moses dibed nitiere gi wach mogik kadaro loro nonro mar gazet. Wakwama na jo vijendewa gibed mos gi timatek kendo kik giyie mondo josiasa oti kodgi e yore moko odhi kare. Kata kamano akia ni jahera mar adhula mane iwacho ni club mar adhula mane kata kamano naneno fixtures mago mag Champions Leagues mano semi finals mabende biro bed kigo chakre chieng' tarik 28 nyaka rom gajong kama bende aneno kanyo PSG biro rakore gi Bayern chieng' tarik 29 mano mar dweni Atletico biro bedo karakre gi Arsenal kama bang'e chieng' tarik 5 mano mar dwe mar 5 Benano kantiere second leg Arsenal biro bedo gi Atletico Bayern biro bedo gi PSG ana wuona seng'yo ng'a biro bedo kaka Champions League Arsenal all the way Sharon to Arsenal biro bedo kaka mano ikwalo wache dhoga ngeni koda ka Moses aguni manyanya kumbire nonro mar gazet Nyakoronga Jwangi kanyo bende makelo wa giko mar nonro mar gazet momori e kinde Standard gi Daily Nation idhi nyiew kawuono bende chieng' tich abich ntiere it gazet ma iye Standard ntiere gi The Pulse weche motende kod dusruok nyithindo bende loro jonyuolwa ka oting'a mar nyiew ne nyithindo gazet mar mondo me gin bende gisom nikech nwanno ka nonro moro noyango di Gen Z gino gine kata mana weche manyien ka dibed ni gihero somo mbui makama gazet bende nyiew ne gioro mar mondo me gisom yino mar mondo make gi kanyo nantiere gi Moses Ochieng jafwambo marwa mano mar Real Media an nyinga Sharon Ong'ao adar mar mondo me koyo matin aduogo gi twak e chenro mar piny watwaka ne kotenre kod bidhiero ma bende luoro ke water kik dhi mabor.